Odia mataika par kod achiel dumara achiel ganario prario kod auchiel nyakoram gajwangi no mara en irio makare machiegni ahinya chenro en oimore. Waiko ni weche mathoth kabende wamedalo ni machiegni ahinya rumruok mar ot manotimore Karen kamane ji ariyo wito ngimagi nyakoram gajwang kabende machano chako muoche he apaya ma Ludhuli chuny boma Nairobi. Wami lero kodwa mbaka lai en ariya dek auchiel no wantie live Facebook Ramogi TV ke Ibrima Eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Anyadwa wier mar winjo pachi kotenre kod weche gi mwai konyo dia makawuono wachao gi mago mwami opek. And I want to thank our young people na Wakristo na washirika wa kufukuza hao majabasi. Na ndio tunashangaa polisi wanawasimamia. Tulomo cha kinde majatan DCP Rigathi Gachagua ne ochope lamo e kanisa moro Gatundu. Come at the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race. Jalup jatend jotije serikal Eliud Owalo wacho ni odhilaro kom jatend piny e yiero maganario prayo kod abirio. 2 people are dead. National Construction Authority waingilie kati. Familia manyo wede gi otho e masich luar mar ot Karen wayango ringregi e kinde ma jogo manyo hinyore to itimone gi thieth. Ikruok marwa mag classrooms, ikruok magwa mag kuonde magibiro ninde osechope yo makare kendo wan gi geno ni nyithindo gi bibiro warwako gi duto. En tielo mogik mar ikruok rwako jopuonjre grade mar 10 kiny kayuak to ponitie makagi kacha kowuok kuom jonyuol gi jotend skunde. Machiegni nyakoram gajwang jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Hokeo. Kalora gi midhiero mar rumruok mar ot moro hekardak ma Karen Nairobi. Odia manyoro jariyo nyoya angini owito ngimagi ka ji amoka 4 to pod dhi mbele gi yudo thieth. Anyola mag ji ariyo ma owito ngimagi no chopo mar yango ringregi e kar kano ringre ma City e kinde ma joneno to pod chiwo siganda masirano. Wata nyambaga chako na chenro mar oimore heyo machal kodna. Wenge gi mol kod chuny lite kar kano ringre ma City muchari bang' yudo lipot mni chuorgi to kod owadgi owito ngimagi odhiambo manyoro. Rofa ma Karen manyoro umbore apoya Tuju Mwandakwa to kod Harrison Ngala nyogi ni jolwedo manyo dhi nyime kod menyo ne familia margi. Alinipigia simu akaniambia na kuwekea pesa ya lunch. Kweli alinitumia akaniambia nitakuongeza ingine baadaye. Saa 2 akuji nikashindwa hajaichelewa nje kwani amefika saa 2 kwa nini? Huyu ananipigia simu ananiambia halo Harrison hayuko. Nikamuuliza hayuko ameenda wapi? Kwa kwanza niuliza ameenda wapi kwa sababu ameniambia sister yangu nataka kwenda kazi ya hii outside Nairobi. Sasa nilikuwa nadhani ameenda kazi nje ya Nairobi. Tendo hospital ma Kenyatta yango nigin kod jotuo 4 manyo chopi kanyo kane kod hinyruok maricho motenre kod odorofa manyo lwar kuomgi Karen. We wish to confirm that we received 4 casualties from the Karen collapsed building. The 4 of them were brought to KNH last evening. 2 of them in very, very critical conditions. And the other 2 with soft issue injuries. 2 people are dead. 7 were injured and taken to various hospitals within the city. Jotuo motonto epimo chalgi ma otimore ne jowetegi manyogi yaro mana toko tumbure kuomgi kagi wuoro badruoth Nyasaye manyone kodgi. Kiendelea hivyo tusikia mara moja imeshtuka. Kushtuka hivyo sisi kwenda kushtuka tukimbilia usalama kumbe ilikuwa tayari imevunjika. Yenye tulikuwa ujuu wote kuteremka tuliteremshwa nayo. Kufika chini wengine wetu tukafunikiwa. Kutoka hapo mimi bahati nzuri kwenye nilikuwa ni mkono ilitoa nje ilikuwa kando kando. Tulipokoroga sisi tulikuwa wafanyikazi wapo chini, wengine walikuwa juu. Tulikuwa na operator wa crane na operator wa mixer. Hiyo sasa sisi tukiendelea na kazi tulistukia hiyo nyumba ilikuja tu once. Ilikuwa tu mstuko. Sisi tukiwa hapo chini nilistukia tu hata mimi na mwenzangu tuliruka.
kuna na mmoja wetu operator mmoja alikuwa amefinywa ndani. Sasa ndio alikuwa anasema tu nisaidieni. Magiti mrema ndalo machuok to korofa ma South Silwar. Kendo weyo ka jo ohala ma wuok South Sea kwano lal. Kotende kod kuo kod mecho ma jonjore ne ochako timo kinde mane rofa nolwar piny. Kendo weyo ka elini orochore. From inside, stolen the cash, stolen also our goods, more than 7 million approximately, but we did not figure out still today. My dear, even we can't sleep even night because it's a very big loss. It continues like this, we lose more customers and businesses. To get them back is going to be very difficult. They've suffered immense losses. As you can see, this is the main business center in South Sea. We have banks, we have butcheries, we have shopping supermarkets. And from what we can see, maybe they've lost almost amounting to 60 to 70 million. Those who are actually the contractors and the whole thing, and then joint efforts with the government and ourselves will actually avoid such things to happen again. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jo halama Nairobi ma nyomach howango dukni gi Luthuli Avenue medo kono lal mar mwandu ka giywak ne sirikal kaunti ma Nairobi kuom yule tich kendo ng'iyo ne masiche matuch kaka mago mag macha oked godo. Komanda mar obila ma Nairobi Central Kaloso kod Ramogi TV olero ni okwach kich luwo machiegni ahinya gi madikel meare e chuny boma ma Nairobi kuom kinde machuok kendo weyo ka mwandu mapok oyang nengogi okethore. Japo mara Cynthia Onyang olimo kama sero notimore kendo loso report ni hema chal kod mae. Emane en chal mar mach malipot mar obila yango ni ochakore kar sa 11 mar odhiambo. Kapisa mochung'ne simo mach mag 10 kaunti ma Nairobi temo kar nyalo margi mar tieko mach makamano, mach manoweyo ganda kod hum mathoth kaluwore ni e juma achiel ni chieng' tich ariyo od ohala moro ma bende yudore thenge mar ma bende mach nyocha omuochie kendo kelo lal mapek. Okinyi mar Jumapil, dukani mayudore apaya matin mamunyu e alwora ma Luthuli iro pod wuokie. Seche 12 bang' mach muoche midhiambo manyoro kendo weyo wego hala maka kod lal mapoko yang kwanne. E kinde ma obila pod omako chenro mag geng'o ganda kik chop machiegni, pek mar masira makama neno e wang' johala ma uso ka magie sani kwano lal mathoth mar omenda ka bende giywak ne tend kaunti ma Nairobi kumketo ikruok mandhim. Nasikia kuna uhaba wa maji, hizo marari za maji lazima ziende JKIA, vitu zingine to improve. Kuzima moto ina take 2 to 3 days ndio izimike, vitu kama hizo warekebishe. Juu wakati inachukua muda sana tunapoteza a lot. Their equipment ama tanki za maji hazikuwa equipped properly, pipes zinamwaga maji zimetoboka, kwa hivyo they were not able to contain the fire. Lakini response ya City Council ilikuwa very slow. They took around 1.5 hours to respond to kwa hiyo moto. Giwago lal magimedo yudo kaluwore kod chochni mag yore ohala ahinya e teko mar sitima kod chiwo thuolo mar timo nonro magiwacho ni kawo kinde kendo medo mayo gi thuolo mar yudo omenda magichulogo udi kod dwaro mamoko. Sasa naona pia hii wiki ijayo juu unapatanga mkasa kama huu kitokea kuna shinda ya kufunguliwa. Kama sasa building haitafunguliwa juu ya stima na mambo zingine. Kwa siku unapata kuna lori zinapakingi mzigo hapa za kutoa mzigo ma TV, mambo ya simu hapa. Kama leo zingekuwa zimenjaa hapa. So unapata biashara mingi tunapoteza juu ya kashfa kama hizi. Ikinde mapenjo pod medo nyuolore ewi mee mosemuoche chuny boma ma Nairobi, komanda mar obila ma Central Philemon Nyakombo olero ni majno obila oywarego kuom kinde malach ka olero ni onge ng'ato ang'ata ma owito ngimane kata yudo hinyruok. Nyewa higi majno banyo watieke dakika moko kokalo saa 6. Majno nochako moko kinyi to kawuono bende ne wamanage mana gi jo firefighters mag Nairobi County Government. Onge report mara mora ni ng'at manyo hinyre. En wach mwaluwo mondo wang'e gimomiyo gimanyo moko majno. E masira masani nono kod obila mag okwach kich ma bende olimo kar masirano kendo kawo nyirni kod gigo manyalo bedo ranyisi mar fwenyo gima okelo majno
kod mayande omuo chieng' tich ariyo. Komanda mar obila okwayo jopiny mondo kinde duto bed akicha kendo thegre kod chwalore machiegni kod kuonde ma masira ma kamago nenoe. Ber kako kwan expert e nego mach to wasudo chien. Sudo chien no geng'o gik mang'eny, geng'o kuo, geng'o jomafundu manyalo chako mayo jowetegi. To wamiyo nyaka jotich mabiro e emergency nafas. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi Central Business District. Chenro mar lamo manoyore gi jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua nobedo gi rochruok bang' kweth moko ariyo mag rawere rakore e kar lamo ma African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA e kar chung'od bura ma Gatundu South e kaunti ma Kiambu. Gachagua ose jatend piny Kenya William Ruto mwacho ni emoloso monj makamano. Koramo ni ngang jatend piny ok bi yudo mbulu e alwora mar God Kenya bang' rem chopo singo manochiwo negi e kinde mag yiero mokalo. Jachung weche marwa Ken Muga nigi ler. Ne en rakruok manotimore kind kweth ariyo mag rawere e alwora mar kanisano mar AIPCA mane riko bago lamo manoyuorie kod jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Ne ochuno bila mondo mi ne odonjre mar temo kweyo weche katiyo kod iro malungo wang'. Jogo mane oyuoro e lamo makamano bende ne oyudo hinyruok e kindeno. Basni maitudo kod sombo ka ji kakelo e kanisa onogo bende ne ok odong' chien ni mar nokethe tulo nogo. Chenro mag wuoth e apaya ma Kiamoria, Gatundu South e kind mamoko bende ne ochung' ka derepe ma tiyo kod apaya no koro ne chuno mondo mi owere kode kendo tiyo kod apeni mamoko. Tumelia sana na tumesikia uchungu mwingi kwa maana hatukuwa tunategemea ati tutapigwa na tear gas. Tumeletewa ghouls, wamekuja huku mpaka kwa kanisa ndani wanaturushia tear gas. Gachagua wuon to oseo sirikal ba wacho ni ma otudo monj makamano. Why are you sending criminals here to fight people? Gachagua bende otiyo kod thuolo no mar dok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta e weche ma iluoyo ni dibed ni ene ma orocho duond bura mar ODM. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa mlimani na 1.3 million votes. Gachagua ne oten kod jotelo mamoko kaka seneta ma kaunti ma Kiambu Karungo Othang'wa, seneta ma kaunti ma Murang'a Joe Nyutu, jaod bura ma Kajiado North Onesmus Ngogoyo e kind jotelo mamoko. Ken Muga, Ramogi TV. Kaurago matachi alora mar God Kenya, jatend piny Kenya William Ruto ochaka yanga romo mage e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Kawuono Ruto ochopo alame kanisa moro e gwenge mag Othaya e kaunti ma Nyeri. E limbe no medo singo ne odhi chopo kare singo mage manomiyo ganda jogod Kenya kod jo Kenya moko. Omedo seo jalupne machon Rigathi Gachagua mowacho ni kwedo sirikande to ento oonge agenda mora mora. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile urafiki ambayo tumejenga ni urafiki yenye iko na msingi. Najua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kulete siasa ndogo ndogo, kelele ati waharibu ile msingi tumejenga. Hiyo haiwezekani. Watafute kazi nyingine ya kufanya. Hii tunatembea pamoja. Nyinyi mnanielewa? Na mimi najua mtihani iko 2027. Si ndio? Na kila mtu si atapimwa na ile kazi amefanya. Kwani huku Nyeri mnachagua watu kwa sababu ya sura. So tutakutana huko. Wale wa matuzi na makelele na fitina na vitimbi tutakutana huko mbele. Ama namna gani watu wa Nyeri? Mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. Siasa ikifika.
Jalup jatenda jotije piny owacho Elido Walo gikone oyango lek mare mar laro kom matend piny Kenya e yiero mag 2027 bang' somo paro kuom ji opogore kuom thuolo ma odwe achiel olose sach nyasi mar hingo higni 106 nyaka ne ika Nabii Yohana Walo mar kanisa mar Nomia e log tich margi ma oboch. Walo wacho ni en kod lony mar arieya e telo mag piny Kenya kendo notelo ne campaigns mag mane en ogai mar ODM Raila Amolo Odinga higa 2013 kod tiyo machiegni ahinya gi jatend piny masani William Ruto, gino mowacho ni osemiye rieko moromo mar telo ne piny Kenya. E kinde nono kwa josiasa ma Nyanza mondo nyasiasa ma duond buche mathoth kosingo Mercy Dayanga duond bura manyien mobiro chungo. I worked for Wetangula also as a principal. Subsequent to that, you are aware I had a short stint in the NC party. I've also worked very closely with President William Ruto. I played a fundamental role in Ruto's 2022 presidential campaign. I brought Ruto to Nyanza at a time when nobody could imagine. But come 2027, I want to change the paradigm. I will not continue working for political individuals, but I want to work for the Kenyan people, the Kenyan masses. I've today made a deliberate and conscious decision that cometh the year 2027, I'll be submitting myself as a candidate for purposes of the presidential race in the elections for purposes of the presidency of the Republic of Kenya. And I believe my track record as a performer, a results-oriented person, a risk taker, will stand me in good stead for the benefit of the Kenyan people. Abronge mago mag siasa nyakoro mgajwango gai rajalupo gai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i o homotegno mar medo seo serikal mar Kenya Kwanza wichal mar sekta mar somo thurkae. Olose lamwe kanisa more gwenge ma Kiambu kama wache ni sekta mar somo oktama ber kendo mano kelo luoro ne oganda. Omedo bende yuaka ni serikal oktama ber chenro mar ndiko oganda kaka jogo ombolo. Olo selamo e kanisa moro nyakoro mgajwang kama notwake yo machal kodma. Can we solve this chaos that you have created in the education sector? Sababu sasa tunaendaje Singapore na uchezi kama huu? Mimi nawahakikishia, if you trust me mukinibea hiyo maneno, nitarudisha Linda Mama and we will clean up this madness that you are seeing how ametuletea katika sekta ya elimu. Return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura. Kwanza kudanganya watu eti unajua grupu fulani nayo imezaa zaidi imefikia kama zile namba za mlima. Ushetani kama huo na ushenzi kama huo Mungu hatakubali. Ndugu Fred, watu wetu hawana maji ya kunywa. Hakuna madawa hospitalini. Kila kitu ambacho ni cha nchi yetu, Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya. Ukienda Trans Nzoia wamechukua shamba za ADC zote. Kenya Seed wamechukua. Ukishinda uwe president, hizo vitu zote urudishe. Timu ambayo mnaona ya Fred Matiang'i haina vita. Sisi tukiona vita tutaondokea. Hatutaki matusi because the God is intentional. What he wants done will be done. So you don't need to fight, you don't need to insult, you do not need to get this country into a speed. Wake utenge mago mag siasa wang'yo mago mag somo nyakoro mgajwang. Sani koro jonyuol kwana mana seche to jopuonjre manyien kata manyien mag grade 10 donje skunde mag senior. Skunde kod jonyuol nyiso ikruok moseketi ne wagota rubin e skunde to kuonde nyieo marango chal mar ikruok. Clovis Aloch negiler. Dong mana seche to jopuonjre mokwongo mag grade mar 10 donjo e sikunde mag senior secondar. Ikruok makagi kacha onenore e sikunde kod kuonde mamoko ma jonyuol ochopo ka ginyiewo gige dhi sikul. Sikunde ni kod siso mar donjo e grade mar 10.
kendo waikore mar yudo nyithindo mabiro majoin wa manyien kowuok e junior school. Waseikore kendo ikruok marwa mag classrooms, ikruok magwa mag kuonde ma gibiro ninde osechopo yo makare, kendo wan gi geno ni nyithindo gi dhi biro warwako gi duto. Jonyuol matero nyithindo Kisumu Boys bende koro koni obed gi thuolo mano mar manyo uniforms kuonde mamoko. Weche mag uniform school ok nigi dwaro mar timo ohala gi janyuol moramora. School ok en kar ohala. Wamiyo gi thuolo mar nyiewo gi kuom jogo ma uso gi e town kuondgi. E sikul Mama Seno e kaunti ma Kisumu, jalup japuonj maduong' leronwa chenro ma oketi mar neno ni girwako jopuonjre moa 800 e sikulno. Daher wacho ni kata waikore kamano to ok wanyal kosa achiel ariyo mar ng'ikruok. E dormitory kuma nyithindo dhi dak e kucha chande ok oromo ahinya, but walamo Nyasaye ni wabiro yudo pesa ma wanyalo mede godo matin. E kinde ma magi timore, achiedh nade pod nitiere ni nyaka sani giwacho ni gidhi kawo jopuonj mamoko mawuok e sikunde mamoko mag tiegruok mamalo. Jopuonj bende wan godo moromo, to mak mana ni nitiere subjects moko ma sani to puonj manyien iluongo ni learning areas ma waonge gi jopuonj. Wadhi tiyo mana gi jopuonj ma wan go ka ema opuonjnwa gi jopuonjego. Waburo layas, waburo tudore kata gi Kisumu National Polytechnic. E kaunti ma Nairobi, wamako wuoth kendo wadhi nyaka e chiro ma Uhuru Market mayudore apaya ma Jogo Road. Kae warado gi jonyuol ma omako lwet nyithindgi ka chenro en mar nyiepo. En ikruok makende mar yepo ne grade mar 10 ka pek mar ngima kelo ywak makende. Piny tek, gik moko gi pandisa, lakini gimo nyalo timo onge. Koro nyaka wadhi mbele mondo nyithindo dhi sikul. Bei sasa ni vigumu, bei iko juu maradufu. Kwa mfano shati unaambiwa ni 850 shati moja. E chiro ma Uhuru Market warado gi janyuol miluongo ni Chirchir. Nyathini oluongi e sikul moro e kaunti ma Nairobi. Olero ni onge lere e oboke ma orne jopuonjre kowuok e sikunde mopogore. Unaambiwa tu school tie, lakini hujui ni kala gani. Kwa hivyo unazunguka na kuzunguka, unajaribu shule, huwezi pata hata moja wa kukuelezea. Kata odoko ni sikunde ya Okiny, jopuonjre mamoko pok ong'eyo ni gidhi kanye. Riwruok makedo ne weche somo mar elimu bora yango seyo magin godo ne sirkal kod migawo mar somo. Omiyo wawacho ni ng'eny nyithindo machopo 143 chal ka gima ok be yudo sikunde mane gidwaro mondo mi oter gieno. To kata sikunde magin tiere go be chal ka gima gik miluongo ni pathways ka, yani njia margi mar somo, yorgi mar somo ka, chal ka gima ok gidhi yudo pathways mane gidwaro koluwore gi teko mar tim gi maber mar skul KJSEA. Jonyuol ne orito duoko ne giyudo. Sikunde nokete jopuonjre mopogore opogore. Kawuono odong' mana seche manok. Odiochienge bende osedhi kacha karumo. Ting' maduong' sani koren ma jonyuol mane ne giyudo uniform madwarore, buge madwarore madonjo sikunde mag grade mar 10, mano machakore odiochieng'no makiny. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Dwaro nitie mondo mi sirkal olo ndach jopuonjre duto bang' klas 12 man kaluwore kod jokanyo mag sekta mar somo. Mawacho ni atamalo maduong' mar jopuonjre marem yudo grade mag mbalariany osebedo kadhi nyime kod sombgi. Youth Omondi ni kod report mamenyo japuonjre ma riwruok mar Kenya Youth Transition Initiative osegolie keny mar dok e skul. Okang' ma kata kamano pod ok din fuok mantiere. E gweng' ma Kokwanyo ka kelo e Kabondo, Homa Bay County, e dala matini walimo nyako Lorina Wino. E higa mar 2022, e seche ma kama Lorin kod Lange ne gin jopuonjre mane oseyudo duoko gi mag KCSE, kendo en ne oyudo grade mar C. Higni 3 bang'e, Lorin ne orito kod geno mar dhi nyime kod somo. Kata kamano, geno ne oduono, kendo ne ochweyo donji e keny, geno mane oduok bang'e ka oseyudo ode. Na timu penj 2022. Na timu penj koro
Na beta dala ne samora nyalo dhi atimo ne ng'ato tich moro mondo at least ayude gira moro matin, to ne pod ok nyalore. Koro nachope okang' ma nayudo oda ema koro antiere gi sani. Na winjo wachni kokalo e Kenya Youth Transition kane gitimo lendo margi. Koro nawinjo ni dwaro nyithindo ma ne ok nyal. Koro kana winjo the advertisement to nadhi, nayudo thuolo mar dhi. To e chopona ni ayudo ka I was one of the luckiest people manoyudo thuolo mar yudo scholarship. Mana e gweng'ni bende sigana machielo mar Ronaldo Odhiambo, rawera ma e odgi, japuonjre madhi nyime kod somo bang' klas 12 pok obedo. Omolo nomiyowa chance mar dhi somo Kitui Teachers Training College. Waduoko niero kamano. Nge kaka ne wanyalo konyo mondo gidhi mbele. Sombgi nogik ka gisetieko form 4 ne gin mana tie dala. To koro ka PS nowinjo kata obedo gi chuny mar konyo, oyudore na achiel kuom nyithindo mokonyo. Sigana mar roweregi mageno gi oduok kod PS Raymond Omolo nyiso mana tamalo matin mar jopuonjre maleo ma ok odhi nyime kod sombgi bang' tieko somo mar klas 12, ahinya to ma ok chopie grade ma owinjo donjie mbalariany. E duoko mar jopuonjre ma higa ma okalo ma owuok tich abich juma ma okalo, kwan mag jopuonjre ma ohewo 700 ok bi yudo thuolo mar donjo e mbalariany. Kaluwore kod duokogo, jopuonjre 115 oyudo C plain, 120 C minus, 126 oyudo D plus, 145 oyudo D plain, 161 oyudo D minus, ka jopuonjre 47,798 oyudo grade mar E. But government onego consider ni nyithindo moremo ok nyal donje mbalariany gi ng'eny. Imagine 270,000 out of 900,000. Nyithindo mang'eny mudong oko over 500,000 mudong oko. Nyithindo gie ka nitie 100% transition mark from secondary school to TVET institutions nyalo konyo sana. Kama koro Kenya gike kae ji dwaro jomosomo. Kata ma papers ka nyithindo dhi kata mana oko, tije dwaro akembe dwaro nyithindo mosomo, ipenye ni ere papers ma in go. Ere kaka dang yud papers gi form 4 kende. Kanyaka sani moko kuom jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo mi piny owacho chak chiwo sir mag hola ne jopuonjre duto koda kamago madonje kuonde tiego jopuonj mano teacher training colleges. Nyithindo mosebed kowega oko magin nyithindo moa teacher training colleges. Budget process madhi mbele sani onengo beni stakeholders duto mantiere keto mano kaka gima ni mbele. Ni pesa muigolo kata budgeting onengo ng'i nyithindo duto tete. Judith Omondi, Ramogi TV. Daken prayo koda uchel nyakorom gajong bang sadek marotieno chenro eno imore hero kamana henya kumedo ketera Ramogi TV wakoyo mokuonga singo kawa moko kumpachu kae. Samuel Udamani wachoni entiere kodwa eyo makare kendo sedonjo koya game luri massive county Masiaya. Wachono wora hinya ka ujende kora kore he alwora mar kanisa. Wachoni otek manade. Bende aneno kanyo ote mar Makojwang David Omondi. Wachoni Ramogi TV chopo nyabonde yo makare hinya odhiao makauono. Wachoni entie kodwa nyaka giko. Alili Panadol wachoni game Muhanda Isaiah County. Wachoni gomos ne familia moito joge gi ruomruok mar otno. Wachoni en gino malita hinya. Kato Alan Wood Mili wachoni en Wood Nyagopara. Wacho kanyo ni entiere kodwa e chendo. Kata kamano wacho kanyo ni nitie kaka gigeno pogo ombulu mar Kaluo. Jotelo moko geno mondo mi opogo ombulu go
to en gima wacho ni ok gibiyie. Haya, Opiyo Jachimo wacho kayo ni entiere kodwa koya Nyamasaria, kaeto wacho ni gin gi Minode Brighton na gimoro ahinya gi Ramogi TV mosa ahinya ne jogo mowito joga gi masirano mar ruomruok mar ot e kaunti ma Nairobi. Kaeto bia no kanyo ote mar Ayoyo Benson no wacho kanyo ni entie koda kata mono wacho mar Orofa Makarin wacho no miyo ganda luora ahinya. Anyato gin Jojua Kali wacho ni owuok ni odhi menyo to nyaka koro gilam Nyasaye motegno nikech koro ging'eyo kata gibro duogo ot kata oyo. Ozum Kapita nyisa ni entie kodwa Migori County, kaeto wacho kanyo no gomos ne jogo mowito joga gi masirano Makarin e kaunti ma Nairobi. Mogik to wacho ni jatelo Nyasaye mayiero wan tijwa en goyo kura. Owacho kanyo ni onde Boleli Dualo obiabia tich ni e lwet ji. Haya, eno ote bende kanyo mar Jarusoja ano kanyo siepa Dr. Raymond Omolo wacho ni entiere kodwa kata wacho no mona nyigi Dr. Raymond Omolo kako sebedo kachiro lwete ne oganda kendo chiwo kone jogo ma ok nyal kachiel kod mond liete entiere kodwa e chenro odhiambo makawuono. Hoyo motenya kor mga jwang chenro en oimore kikidhi mabor ma en oimore. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Osieko ni ng'eny nyar kawuono, matiende ni nitie ng'ato makata kama ne ok ogwele to osieko asieka, kendo kata ka oyudo ka ji chiemo to ok openji, odonjo adonja mana ka jakanyono. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usiji box kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Machiegni kero nyakor mga jwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok jopuonj mar NAT bade ma Kilindini Mombasa koro dwani piny owacho e bwo migawo mar somo mondo mi oket kwan omenda ma balang' kata allowances maromre ne jopuonj duto mantie bombe midendo ni cities. Noloso Mombasa bang' yiero ma jotend riwruok jopuonje bade ma Kilindini Jagoro Dan Allo koni en midhiero ne omenda michwalo ne jopuonj mantie boma ma Nairobi opogre kod mano michiwo ne jopuonj mantie Mombasa kata obedo ni giduto gintiere bombe. Ne bende okoni dwaro nitie mar chwalo jopuonje ngas mamalo kotenre kod lony margi. Kako machielo to jiwo jotelo mondo mi oket maino e gero skunde counties magintiere mar chiwo thuolo mag tije ne jopuonje counties go. E yiero no ji 17 no yier nyalode ae kombe opogore opogore ka kom mar jalup jagoro kende emano goyo ombulu kama Derrick Ralak no bedo jaloch. Japuonj Mombasa yudo 10,500 igre achiel. City gin tek article 180. Koro mi wadwaro ni mondo ji obed equalization. Mono nyaka bedie. Mano nyaka wakwa wasega biro ko wuono wasediko ne SRC, wasediko Teacher Service Commission no wang' no wacho ko tamre Julai. Wabro timo mgomo nikech maneji mag winjo.
o jotelo mag Taita oriwre oluwe mbunge, MCA, senator and governor. Oyo jopuonj ma Mombasa ibegi ni jopuonj. Koro giduogo jopuonj go Mombasa. To mano ber kabisa ki jopuonj to weni mondgi giweni nyithindo. Lakini haki odno obedia. To wakwayo jotendwa Mombasa wabunge mao bende oger skunde. Gipanwa skunde kitwaro jopuonj mang'eny mobido grade to gikomo skul magiyudo. Koro miyo mondo kik wadhaw gi Taita kare kik wadhaw gi Tana River. En ni wager skunde mang'eny mondo wayud jopuonj manyalo yudo promotion wamigi skul. Nitie jopuonj karibu 1,000 mosebedo ok bed promoted higa ka higa ka gikwayo. Chenro mar yiero jotend Kuppet e bade ma Homa Bay mano bagi mbareny ma Tom Mboya orochore kendo gigo ombulu nokethi kendo wang' kaluwore gi chich mano bedo ni ombuluno ne ikwalo. Yiero no nochakore e yo makare okinyi ma kawuono kendo jopuonj magin jokanyo ma Kuppet ne owuok oko kar rombgi mano mar goyo ombulu. Kata kamano kanochopo kar saa 8 mar odiechieng' ng'ur nochako bedo kuom moko kuom jokanyo kod jochung' mane sewo jopuonj moko ni ne nuore chenro no mar goyo ombulu. Waneno ka ne jowa oketho election ni ka jomoko went against the law ne gi vote as many times as possible. Koro kan waneno ka this nokel mbele to okelo chaos and a lot of koko matin emomiyo election no kodhi mbele. Materials mowang' kane agents osebedo gi ndopegi gi the marked ballot papers to no magi gi opponents magi kao gi kelo gi oko ka to gichako wang'o gi ka giwer. Yiero no osechung' ma joma nochano yiero wuok owe jogo kura gi boxes giringo gi lal gi ballot papers o gi kono go kura kuma gidhiye. Members ma Kuppet no wang' gi kao boxes go gibiro go ka nikech koro boxes go gima ne nyalo konyo onge. Omiyo no wang' ka nikech samoro ni paro ni ng'ato nyalo kao gi dhi kwano gi kamoro to declare results. Omiyo ne wadwa ni giyud thuolo mondo gigo kura chon. To ka noyaw dhot ji odhi odonjo mang'eny mohewo ot. Mane gima nomiyo yiero ochung'. Senta ma kaunti ma Kisumu Ngire Tomo Jenda kokalo kuma pis mare nodhi nyime gi chenro mar jiwo dongruok mar kuonde lamo. Kokalo kuom manager mar pis mare kaunti ma Kisumu Dr. Simon Peter, chenro mar lamo kanyakla kod siro kanise ne ochope kanisa mar ACK St. Luke's Akado Parish mayudre kar chung'od bura ma Kisumu East. Kolose kinde lam me kanisa no Simon Peter yangone aguch gi osesiro ma ok tin ne kanisa 925 e kaunti ma Kisumu mangima. E kinde no Ngire Ojenda ochiwo sir mar siling 50,000 mar siro kanisa kod singo mar simiti 50,000 ne jiwo gedo mar kanisa no. Erokamano, nyinga en Edwin Adet, awuok Akado Parish kae, an achiel kuom jopuonj kanisa Akado Parish ka. Batha kae an gi jadolo Christine. Wago erokamano ne office mar senator kuom limo wae Akado Parish ka, kendo kuom mago ma ukelonwa wagoyonu erokamano. Usupport choir, usupport jodolo, usupport the church as a whole. Nyasaye madgwedhi senator. Kendo waneno hono mar Nyasaye ka jatich Nyasaye Tom Ojenda kendo jatich jopiny okelonwa mich maber mar siling 50,000 mondo mi watigo do tich Nyasaye e kanisa ka. Bende wayudo pledge maber kendo maomoro chuny Jo-Kristo mar simiti 50 mabende wan gi geno ni biro donjo chieng' Jumapil kaka ng'wono mar Nyasaye dwaro. Moko kuom jokanyo e bunge la wananchi e alwora ma Nyanza okwayo kuku mar duond bura mar ODM mondo luongo romo mar kuyo liet mar siasa makoro nenre duond bura mar ODM kaka yo mar tego duond burano. Gimedo ni mutni e duond burano nyiso dok chien demokrasia kendo koso luor ne ogai mar ODM Oburu Oginga magiwacho ni nitiere kod lony mar ariya kod rieko matelo manyalo tawo duond burano kadhi nyime. E kinde no gikwa jakom maduol makelo kanyakla jod bura duto mag ODM makaluo James Nyikal mondo mi oluong bura mapiyo mar manyo yore mag kelo kwe kindgi motelo ne manyo jokanyo mag ODM mamoko e Kenya mangima.
bunge tema no yier gi party mar ODM man gi koko malaro telo malo. Awinjo ni Kingpin onge ka. Gima nitie ka en leadership. Jopiny dwaro services. Ging'in wan gik mane broad based to oketi agenda ka. Bende gitimre makare kose ok otimore. Onge gima wanyalo bargain godo gi party mar UDA ka wadhi ka wakere. Omiyo wa call for unity ma serious e party mar ODM. Kaka jochama mar ODM wanyalo kwayo wan kaka bunge la wananchi ni en high time jotelo weduokore liete. En high time jotelo weduokore baraza moko mag chief gi kuonde mimadhe busa. Jotelo gin jogo moluor. Instead of convincing our people to follow our chama, unu confused our followers. Gimomiyo wawuoyo kawuono ni all chairmans mag county within stronghold mag ODM ok nyal luongo press nikech gin kod luoro. Gikia ni kiwuoyo tidhi chwanyo ng'a kata idhi moro ng'a within ODM. Wakwayo telo mar nyikal mar jotelo moyier kaka jakom mar duol motelo ne jowa manoyier e Luoland ni mae thuolo midwane leadership mare kaluwore kod telo manoyiere mondo tel ne jowa kaka jakom duol. Kendo achaka kwayo jotelo mag kanisni duto te ni mae thuolo ma wadwa neno go tendgi kaka jokanisa ni bende gineno kapo ni koko nitie to gin ang'o ma ginyalo timo mondo kwe obede e wach mar telo mar party mar ODM moluor Odungi Randa. Ni mae thuolo monego koro wanego tendi mondo iluong jotelo mar Luo moyieri mane bwo chama moloyo kichako gi jowa ma joluo aite dhi e leadership marwa ma national. Jopiny mawuok e gwenge mag Ruri East e kar chung'od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay no bago ng'anyo ka giseo wuon orak mane kera omiyo orak mar loso apaya mawuok Kipasi kalo Mariwa kadhi Ogongo. Apaya magiwacho ni notim marach kendo tijno noyuothore kendo apano osechako kethre ma ok nyal luore. Hali abich ne giler koa e kaunti ma Homa Bay. Jopiny gweng' mar Ruri East e ward malambwe ka chud bura ma Suba North koro osewuono orak manomiyo orak matimo apaya mawuok Kipasi kadonjo Mariwa nyaka Ogongo magiwacho ni ne oyuotho tich gino ma osemiyo apaya no kethore kendo ok nyal kalore mayot. Jopiny go ka otelo kod jondiek kod Jerry Dianga wacho ni apaya no kera ne oketo ne tenge omenda maromo milion 10 mondo mine losego kendo ne olose dwe mar 10 higa mokalo to kata kamano tich notimo e yo moko winjore kendo apaya no sano kethore mok nyal luore. Ni yorni waseyuago kendo sekete budget higni mang'eny. Kano ketnwa budget ne wagoiro kamano ahinya kendo kano kele ni time gi kera. Wan wapani kera kubiro kamoro to loso mna lam. Kata koloso yor maram to lose to standards monyalo dak kendo nyalo konyo jopiny. Waneno ka koro pesa jopiny no bedo wasted. Gini ok watimo mondo wago ng'ata kisiasa, but wadwaro njia bora, sio bora njia. Biro yudo ni kandara ni ochot kaka koro bedo ni. To jatuo man wandigi dispensary ko bedo referred to Ogongo sub county hospital ok onyal chopo nikech ndara onge. To kata kanitie johala mo Aramba kata mo other sub counties ma connect wagi Kipasi ma is the main market. Ok ginyal chopo nikech ndara ochot. Omiyo watimo ma mondo wanyis oganda wa ni kwa dhi mbele wabiro dwaro mondo ng'ata momitich matiyo ne jogweng' kata tiyo ne oganda wa to tiyo gi pes jopiny to tim tich malong'o. Jopiny go mano bago ng'anyo mamuol mar nyiso ichwang' margi wi rach mar apaya no wacho ni chal marach mar apaya ma kamano osekelo negi pek e yore mag wuoth kendo kata mana tero jotuo osiptal ma Wandiji ok osebedo negi mayot kata matin nikech chal marach mar apaya no. Makata ng'ati katuo onge yo minyalo kadho midhi go osiptal othoni kata gi wang'ayo. To kura teto wagolo kendo igogi kuonde ma gidhiye. Wane mwanyalo bedo gi chandro e area modongo nigi wang'ayore. To wang'ayo maka Ogongo from Kipasi en wang'ayo ma onge gimotimo. Gimolos ka onge. Sani osekethore gi dweche 2. Kaeto buk be nobuke ni owuok Ogongo to kochopo mbele ka mondo mi ochop Kipasi kilomita 3 owe. Koro kilomita 3 go wakiane gi paro ni japikni luwo kanye mondo mi ochop kata Ogongo. Owe ketnwa kalabat moko sani e kalabat osemuomore ka okethore. Sani wachungu mana pikni mondo mi japikni mondo mi okadhi. Ochungu mana pikni ka mondo japikni opange kite moko ka e ka dangi bukre gi kadhe mondo gichop kata Ogongo. Milion 10 national government ogolo
okang'eyo nono mana kama iwuotho ndalo 3 to milion 10 oserumo. Bende giywak ni seche ma koth ochwe gineno matek e yore mag wuoth e apayano kaluwore kod chal mare, kendo kata johala kod japiko matiyo kod apayano endo neno matek nikech chal marach mar apayano, ka koro gidwa ni mondo sirikal okonygi mondo apayano endo olos e yo mowinjore. Nyowago erokamano ka nyocha olosnwa ndara, to kawuono wayudo ka koth manonyidho matin ni ndara osebarore. Koro wadwaro ndara maber. Wan gi tich matek kaka an CHP karifa ng'ato Wandiji Health Facility odhi Ogongo kae mokale ndara onge. Ariyo ne mano tija arifa kata joma nyuol kan gi miyo manyocha osenyuol e pala ok adhi kode Wandiji Health Facility, adhi kode Homa Bay moriere mae kama kale. Ni loso ka ne wawuoyo ne ng'ani niya aoche madonjo ka gin aoche adek. Moro akucho luwo yoni, moro akacha luwo yoni, moro akoganda luwo yoni. Ka duong' ka ok nyal time gini to nokoni en kama monyalo te wakwayo niya wan gi tabu gadier. Minwa ne wating'o ka mana gi yien tandalo ka wakawe nyaka Kipasi osiptal. Wakwayo ni kaber ka sirikal ogolo pesa ni mondo konywa na inchi wa kawaida to konywa to gilu bangi ma gigolo no mondo ging'e ni yaw kare kura ma wagoyo konyowa wakwani yone kaber to gilosnwa yone baba. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Achija adek ma kuodhok owang' ma onegi kod jopiny e alwora ma Yakwai Cheplang'et mayudre Bureti e kaunti ma Kericho. Jadek go nomaki tok lori ma osebed ka ichich godo ni timo godo tim mar kuo mar jamni noyudi ka ochungi e bath ot magidakie. Lorino ne owang' kendo derepe ne omonji tok temo tumo ruoth mar gweng'no kapok olwar e bugo moro e bath ndara. Dhok auchiel bende ne ma ichich go ni ne okwal ne oyudi e lorino. Koram Gajwange wi mano ma bende oseketo piny Kenya gi wuoro kadho oganda moko ng'eyo moko kong'eyo moko wuoro ni to ma en ng'a. Japiny Amerika matiyo kod lai mag tudruok mag oganda e mbui e tudruok machiel kachiel motisi ni Aisha Speed manodonje pacho kaka wuono oywayo oganda mathoth matiyo kod mbui mane luwo chenro mage achiel kachiel. Rawerano ma jahigni 20 ne okowo kod oganda momitni e apaya e kinde manotimo limbe kar rito lee mag bunge ma Nairobi National Park mar pidho omuga. Mano tiso nyinga ni Ronaldo nyinga momiye kowuok kuom jatuk adhula marahuma Cristiano Ronaldo. Rawerano bang'e to noduogo oidho nyamburko modusi mating'o jowuoth mong'ere kaka nganya. Jatend piny Kenya William Ruto kod board mochung' ne weche limbe Thurka norwake kanyise ni Kenya en piny man kod nyadhi e weche mag limbe. Welcome to Kenya. Kenya's been amazing. Kenya's been crazy. Kenya's been honestly amazing. This is a 360 degree of Nairobi City. I know. So I can't wait. I can't wait to do it. Yes. I can't wait to do it. Yes. This is about to be. So we'd like to give you an helicopter ride for a quick safari. As you rest after a long tiring day. And our minister has a gift for you. Wow, was this a rhino? Yes. Wow. What's good, bro? Chad, look at this rhino. Magic Kenya. Magical. Magical Kenya. Magical Kenya. Magical. Kenya is magical, isn't it? And let's take to your friends the bracelets, many of them. Okay. Right. Everybody, Kenya, everybody in the chat, I love y'all so much. Y'all sold out. We gained 360,000 subs this stream and hit 48 million. I love every single one of y'all, and I wish y'all the best. And Kenya, I will never forget y'all. I love y'all. Kenya #1 right now, baby.
Korom Gajwang mano kanyo rawera higni 20 kende. Tineno ka okelo mor ne oganda jo Kenya. Nya to tieng' matindo tiyo kod mbui kacha. Samoro nyalo dhi Singapore, samoro be Singapore nyalo temo biro irwa e machal kod mano. Brother Favor Joel Onyango wacho ni entiere kodwa e chenro, kaeto wacho kanyo ni ogoyo mos ne Solomon Atogo Chieng' Emmanuel wach maniyu. Haya, witi jaro ito wacho kanyo ni entie kuja, kaeto wacho kanyo ni entie rodi, kata kamano wacho ni Pochgi Park ne kuja Kanyango Secondary School noti maber ahinya e piny mano ogol juma mane watieko ni Nyakorom Gajwang. Mwalimu Faith Mzomo wacho ni entiere kodwa e chenro en bende. Toto Wuod Kilo wacho kanyo ni weche gichopo ne yo makare kendo gimoro ahinya kaka rawere kod limbe mano tim kanyo gi rawera no Nyakorom Gajwang. Bende Nelson Ochanda wacho kanyo ni Homa Bay nderni richo te, kata ndara maoya Ongeng nyaka Kodiera rach maratari. Mano kanyo Wuod Chief wacho ni owinjo beni ong'iye weche mag ndara. Kaeto bende aneno kanyo Utima Steven Abuya wacho ni ang'o matimo jende mag gore nyaka e kanisa en gino ma ok kare, kik giyie mondo tikore gi josiasa mar kelo tulo nyaka e lamo. Mano e karao mano bende e utimo ka gi Pastor George Ong'onge wacho ni gin bende giketo mana wang'gi ging'iyo kaka kanisa ji gore angum. Ok en gima kare, to wacho ni Nyasaye to kata kamano pod ni kodwa. Bende aneno kanyo ote mano mar Erika Woche wacho ni mano Jacob Woche wacho weche gichopo ne yo makare ahinya. Gin kanyo gi japuonja Beach Bando gimoro ahinya gi ramo gi TV odhiambo kawuono. Benta Charles wacho no mor kaka Aisho Speedo chamo chapat haya e Kenya kuom thuolo mokwongo. Wacho ni mano e gima more. Julius Okeo Jamfangano wacho ni jokuoge to osiro mondo mi wang', kaeto wacho ni ji chandore gi pidho dhok, to jomoko yudo dhok e yo mayot, gikawo to gikete gari kaeto gidhigo. Ok en tim makare, wacho ni owinjo bed ni ng'iyo wechego mag arita mondo bende obed makare. Julius Okeo Jamfangani kacha kata Toto Wuod Kilo kendo chako oro ote mare wakoyo Martin Nyakorom Gajwang pod wantiere kod mago mag tuke chenro ni maro imore kik idhi mabor. This January, give yourself permission to slow down and reconnect. A pause before the year takes over. A reset that feels calm, not forced. Reset in Diani, where time feels unhurried, the ocean moves softly, and every day invites you to simply be. From 43,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 peaceful nights in Diani. White sands, calm waters, and moments designed to help you come back to yourself. Because the year doesn't need to start fast. It needs to start right. Start somewhere quiet. Research through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Lord, surround me with your angels and cover my home with your divine protection. Let no curse, no fear, and no deception enter my dwelling. Guard my mind with truth, my heart with peace, and my steps with victory. Lord, I ask you to cleanse me from all sin and break every generational curse, spoken word, and hidden assignment that tries to linger over me and my family. Lord, I trust in you. Dial *811 *404# to get My Protector as your skiza tune. Mago mag tuke Gor Mahia wuok e alap magusi ka gintiere kod ichwang' tok wuok amodhi nono gi klab mar Shabana FC e tuke adhula lig maduong' e pacho kae. Gor Mahia ne manyo points 3 kowuok e alap magusi. Kata kamano giwuok gi point 1 macholo points gi nyaka 27 points 3
to club mar FC Leopards manolo Tusker FC gonde ang'wen kuom nono e alap Nyayo Stadium. E doko mamoko e lig maduong' club mar Posta Rangers owuok amodhi gol 1-1 gi club mar Kariobangi Sharks. E kinde ma Ulinzi Stars bende noyudo point 1 kowuok kuom Nairobi United tok wuok amodhi gol 1-1. Mtoto aliyezaliwa anaambiwa ite mama. Tyson bado na penyezo kwa Kisamu Senyonjo Kisigino. Bebeto! Senyonjo! Ni ujumbe hapa ameuandika Samuel Senyonjo. Ingwe. Jatugo mamako thuolo mokwongo chung' mar jotugo pacho ka Angela Okutoye onyiso teku mare tuke mag Abasidi tok loyo kombe 4 e tuke mag International Tennis Federation ITF World Tour Nairobi W35. Jatugo no ma en jahigni 21 nolo kombe machielo odiochieng' ma kawuono tok loyo jatugo mawuok e piny mar Italian Sid Martina Colmegna sets 2 tugo mano bagi alap ma Parkland Sports Club. Okutoye nochako tugo maber kendo lo set mokwongo points 6-3 kapok jatugo Olmegna jiwo itugo e set mar 2. Set no mogik no bedo gi liet, kata kamano Okutoye no kawo loch mar points 7-6. I'm really happy right now. I think I don't have words, but I'm just grateful that I'm able to win the singles title once again, and it just feels nice. This is my first time actually doing back-to-back both singles and doubles in the same event, so this means a lot to me. Team mar Egypt ong'ado otiko mar nus finals e tuke pinje